Wakili Charles Midenga, wach mari Ramogi. Wach mara Ramogi kada wacho malewa sewuoyo mathoth kada mana wacho weche adek in a brief form. Mokwongo ni impunity nyaka stop. An ma wawacho ne jotend obila kada mana obila mantiere police station obed kanyi. Kesa Milo Dhiambo bene ng'ur ni kata seche ma pod madhi mbele nitie ji ariyo mowito ngimagi e citizen obila soba kucha. Impunity must stop. Wapenjo to ubonego ji nyaka karang'o. Mano mokwongo. Wach mogik mar ariyo en ni DIG Lagat, you must resign. To kendo ne Ruto, you have to suspend Lagat kokonyal resign mondo obed gi investigations mochomo yo. Mar adek wabed gi nonro kes wadwaro gimolongo ni justice for Albert. Albert nowito ngimane e yo moko winjore, onge ng'amo yiene thurka kao ngima ng'ato. Kata mana jok moyude gi ketho nitiere chik ni death by hanging. The last hanging manotim ne en mar Ochuka. Kata mana ker sani ogitime. Pod itime mana US. Nikech gimolongo ni sanctity of life. Koro wadwaro justice for Albert, wadwaro nonro mochomo yo. Jopiny uoguru oko en nikech ng'ur mano ng'ur gi pressure emomiyo wantiere kae. Otherwise, kineno ka ng'ato imako yo moko chomo yo, chiw ng'ur. Kesa nitiere weakness mano bede wach mar Albert. Iwacho ni jogi obila gi nodhi gi gari to giwe stage mar pikipiki to gikawo jo boda boda magitero e dala gi Albert. Nyaka sani wakia ni gari ni number plate man. Koro jo piny wakwayo ni ubed very vigilant. Kuneno acheje moko jok mamako yo moko chomo yo to chwaluru ng'ur maru. Kes gini en koro en collective. Waneno ni koro wasedong kendo kes jogi osebedo kendgi, wambe wan kendwa ma wane mwanyalo konyowa wawegi. Erokamano nyang'ur ni gichwale kanye nikech ka gise lose trust kuom obila gi go ire. No, in the public opinion. Yeni sani gikawo chike lwetgi. No. Ibukri igo jo Subaru mantie kanyo to sani era of gimolongo ni mbui social media. Wach ni nowuok e social media. Kata kapok un mainstream media ochako yae. Mane manyalo golo e wach mondo wane kaka onyalo recho. Kata kama gidwa make no, nyaka kaka jonyuol ka nyaka giler maler. Kidwa maka kaka sani an kidwa maka. Kamo yuda jo public same maka no okowinjo beni maka tidia tisoya gari. Uwinjo beni maka openly kar nikech kidwa maka tiwacho ni wamake nikech achiel ariyo adek. To jok mameko go be must identify themselves. Onego penyi to gin ng'ato ere kitambulisho mari to force mari chalo na en number man. Erokamano ahinya.